ma bende chwe gi sani. Oscar, agoni erokamano ahinya. Kopogore gi Oscar Nyakorom Gajuang, adhi nyaka e gwenge mag Nyakacha, nitiere gi nyadendi Winnie ma bende pod nitiere kodwa. Winnie, dakika achiel en mari, wachni mogik watieko. Erokamano Sharon. An adwa mana luongo jopiny mondo ka encourage gi ni sani wantiere gi climate change. Climate change osemiyo gwengewa osebedo kata ka ponono ni wabedo gi midhiero machalo kamagi, to climate change osemiyo midhiero gi osehinyowa ahinya kendo osewasend the situation. Koro adwa luongo mana jokanyanam mondo waduto ndalo ma koth chwe nieri wapidhe yien. Iyudo ni achiel kuom yore minyalo kony godo midhiero ma hinyowa especially mag floods kata drought en yor mar pidho yien. Ka wapidho yien, iyudo ni kaka koro Kisumu County tree cover pod nitiere piny kabisa at 8.6. Iyudo ka national to sani osegi target mar 20%. Koro wapidho yien ndalo ma wantiere gi koth mang'eny kamae. Kasto machielo madwa wacho en waste management. Samoro iyudo ka drainages wa kuonde ma pi luwo, iyudo ka kidhi e bombe wa kata Homa Bay kata Kisumu kata Migori, iyudo ka drainages gi owite takataka. Koro kata ponono ni sirikal dhi temo loso drainages gi mondo obedi, to takataka opong'o gi. Sama takataka opong'o gi, pi ok nyal kalo, tende ni pi biro donjo e utewa, biro donjo e dukniwa kendo biro hinyowa. Koro sama wantiere gi midhiero machalo kamae, wang'iuru ane kaka warito takataka marwa. Machielo bende wang'i ane weche mag mental health. Kata sama wadeal gi disasters, wasebedo kwa address weche mag disasters, kwa respond, kwa prepare, lakini wach mar mental health ma bende samoro thoro hinyo jowa mag jopiny ok bed address. Kaka Tinada wasebedo kwa address mental health. Erokamano ahinya. Paro maliw kanyo, geno marwa ni jopiny owinjo paro maliw ma bende somo. Winnie, agoni erokamano ahinya, jalony e weche mag midhiero ma apoya. Kopogore gi Winnie Nyakorom Gajuang, watudre gi